ma en jatend piny osetiyo e hike achiel nyaka nokaw kom. Jojuma kiwinja gi thuolo ni endi adiro ni oporo mondo ikawe gi kanyo idhir twak mowuok kuom jo Migori kosenyo kod paro kata mbakoro ma wan go gi thuolo ni Jojuma. Erokamano Millicent, winji makare kaunti ma Migori wachiewo makare. Adieri thoro mar wach makawuono en ng'iyo kata nono bug jatend piny Kenya William Ruto e kinde mar higa achiel. En higa achiel nyaka ne oka apis ka bende nitie singo mathoth ma ne osingo ne oganda. Moko kuomgi oganda wach ni osechopi, ka moko bende oganda wach ni koro pok ochopi. Okinyi makawuono wantie kod oganda e kaunti ma Migori ma wadwa ng'eyo ni to wadwa nono bug jatend piny Kenya e kinde mar higa achiel. Bende osetiyo kaka ne gigeno. Bende gombo margi kata gik manigeno kinde manotimo campaign bende ochopo. Adwa ni mondo miya thuolo achiel kachiel mondo koro atwak kodi mar ng'iyo ni to pachgi chalo nade ma otelo gi chieng' makinyo bende kino gol twak ka otende kod okenga bende koro osekawo nyaka ne okawo telo mar piny Kenya e higa ma okalo. Achiel kachiel dwa ni mondo koro achak kodi kibet kama king'iyo kachacha. Adwa ni chakne gi nyingi. Kilo osekalo higa achiel nyaka jatend piny Kenya William Ruto kawo apis. Nitie singo manochiwo e kinde manotimo campaign mare. Singo gi be ochopo. To piny Kenya be ochomo direction ma uno wuon usebedo ka ugeno. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Peter Wuor, utienda Jadak ma Migori ka. Gima nyalo wacho kuom jatend piny Kenya Ruto nyaka nyokaw telo sani higa achiel. Awacho ni Ruto oseketo ngima jopiny tek ma wan wadong' mangima wani mane ICU kaka jo Kenya. Namba achiel, pek mar ngima otamo wang'wa kaka jo Kenya. Kwachako gi weche mag mafuta, wan mafuta ma Kenya ka odhierowa en gimimedo juma ka juma. Omiyo nadwa nakwa William Ruto nonyis jo Kenya bech fuel kata ka en 1000 to bed 1000 to wang'i 1000 no mok ni kawuono gole 300 kiny en 400 mondo wang'igo kaka jopiny. Ngima wani marach ma nyocha kae ka jatend piny owacho ni koth mar El Nino onge, Mungu ni nani. Omiyo wadwa ni wanyis Ruto ni koth chwe e Migori ka pi osetero ji kidhi e gwenge mag Nyatike. An mawuoyo ka ni an jokondo gore piny. Ka ok nyacha ikora malong'o ni gigi ne nyalo timore kodhi mowacho. Sani wajumbe magwa nyocha wayiero ka Ruto dhi okawo odiyo gi wajumbe bende ok nyal wuoye wach mar ngima. Jopiny hinyore ma kaka watimre onge. Omiyo nadwa na wach ne William Ruto ni kiny kata kopo nodhi owuoyo e wach mar piny kaka nyocha okawo. Okonwa ni tang'o modwa wacho to gik modwa wacho gire kaka dwa konyo japiny achiel kachiel nikech wan koro wamedo mana hinyore kaka jo Kenya. To bende nitie an ga dine sama ng'ato tiyo nitie moro maber osetimo maber. Ang'o mosetimo maber minyalo kwani kinde mar higa achiel? Ang'o ka wach gima Ruto osetimo nikech en higa nyaka nokawo telo Migori ka Ruto pok obire. Kobiro kata mana Migori Suna West ka Suna East ka Ruto ne pok onyono. Wawinjo mana oreme gwenge mag Uriri, oreme gwenge mag Rongo, Kuria. Koro wan wakia ni wan ok wajo Kenya koso wan to wan kanye to wan bende wajo solo suru. Koro ok dang' wach gima osetimo nikech wan nyaka ne kawo kura kata irwa kae ma pok obiro wuoye. Koro ok dang' wawuo ir ng'ama kata wan wakia kaka ochalo nikech ka pok nobire nyaka nokawo muma. Erokamano kuom paro makana dakika machuok pe chako gi nyingi to kinde mar higa achiel jatend piny Kenya osetiyo nade? Gi nyinga iluonga no Kosi Elija, an Jadak ma Migori kae. Kind higa achiel nyaka Ruto ne kawo telo, an gima nyalo wacho ni onge gimoro amora ma Ruto osetimo. Ruto en ng'ama odich gi campaign ma 2027 kendo kata mana waziri ne kung'iyo owalo gene jogo ok ti opogore gi sirikal mosekalo mar Kenyatta, mar Moi, kata mar Kibaki, kata mar Uhuru. Wayudo ni mawaziri osebedo ka bedo ofis to mar Ruto ni to detamwa nono nikech jogi usiko mana e campaign trail gin koni to en mana ya offices. Mar ariyo, jatend piny William Ruto tich otamo, and that is why uneno ka Ruto ng'eny mane pinje ma ok wiye kuot. Koro penjo na maduong' ni to gik ma Ruto dhi timo oko ka, pinje modhi oko ka, to ji winje maber koso ji winje matek? Cost of living is very high. To mano e gima Ruto nowacho ni kodonjo to dhi chako gi mama mboga watu wa boda boda to gino tame. Koro an gima nyalo kono jopiny ni Ruto osechako campaign mare ma 2027 lakini gik mane wahidi ji no dhi timo otame. Koro gima kono ujo dalawa kata jo Kenya wetewa ni kuma Ruto dhi yude kura 2027 kik wamiye kura ma weche mag ya offices mag chako mowalo gini timoge, mano oningo waket kando to wapenj Ruto ni to ang'o ma osetimono kapok wamiye kura. Erokamano kuom paro machal koda mano mana machuok mapiyo piyo. Higa achiel osekalo, jatend piny Kenya ang'o mosechopo to ang'o ma pok ochopo? Erokamano ne TV Ramogi, an gi nyinga iluonga ni Charles Osewe ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Daher mondo mi awach ni tend Ruto onge gima osaneno maber. Ngima omedore, gik moko bechgi ni malo, obed mogo,
obed gimoro amora mitiyo ge ot ni malo. Wach school fee sani ji ywak ni to gidwa tero nyithindo e skul nang'o. Pesa mane sirikal chiwo mane medo subsidy mar sikul gigolo. Ngiso maber ni sani wadhi chulo pesa man malo. Mar ariyo, sitima beche omedore. King'iyo sani piny rach, koth chwe gi oula tero ji. Nyocha obokore kende ni El Nino onge. Sani to waneno ka El Nino nitie. Okawe pesa mar El Nino cha mondo okonyego jopiny. Mar ariyo, ndechni mag national mano onego bed ni iloso gi mano kethre, mano onego bed ni bedo repaired. Nyaka kawuono pok waneno tijno. Tij Ruto en wuotho koni gi koni gi traveling modhi oko timre nade, to gik mokelo malong'o ne jopiny onge. Koro ok tang' wariambi gima tend Ruto osetimo higa ni achiel ni mobedo ofisni onge kata achiel. Ok wakwaye ni koponi telo tame to we telo bone ng'at manyalo telo, ma en His Excellency Raila Amolo Odinga. Erokamano kuom paro machal koda mano, wati kode mondo abiri. Kichako gi nyingi, higa achiel osekalo. An gadier ni bende ber moro nyalo bedo. Sami wacho samoro marach miseyo ni ber mane mabende jatend piny Kenya osetimo nyaka donje pis. An gi nyingi luonga ni Clinton Otieno, Jadak ma Migori ka. Jatelo kwadwa wacho adier, tich mosetiyo en mana tich bayo gi ndege. Ma kata jatelo mano biro kani ochiegni dhi lime ni to bochopo maber. Kata sani jopiny oywak ma embe wacho ni oyie ni kare wuotho ga gi pes jopiny. To sani kik odhi owuondwa ni wach El Nino onge, pesa ne gisetengo ma giketo piny mar El Nino. Koro kwa winjo ni od ng'ato odhi to sirikal oling, wadhi chako magi sirikandwa madala ka wadhi penjo to pesa wani kanye. Wasebedo kowinjo kowuoyo e sectors mag pur, mag somo, nitie lokruok. Ka bende ineno gima ber mosetimo nyaka nodonje e pis. Kar pur ka to otemo ga, lakini okelo mchele gi, okelo mbolea late. Kanye gima hinyo jatelo, mbolea tokele late. Erokamano kuom paro wakaw pach ng'ama mogik. Adani chak gi nyingi mana mapiyo piyo. Tendo kinono bug jatend piny Kenya kinde mar higa achiel chalo nade? Okay, nyinga Kennedy Ongaga, an speaker bunge la wananchi Migori. Kuom higa achiel ma Ruto osebedo e ofisno, anyalo wacho ni nitie gik mosetimo. Gik mosetimo, number 1, osegolo free secondary education mane Raila gi Kibaki initiate, ma sani omede koro ichule 5,000. University one regular nisomo gi 24,000 per one academic year, sani en 200,000. Sani osemayo nyaka jotich pesa ni odhi gero negi affordable houses mapok one. Sani no promise nyaka gas ni dhi dok chien, beche ni malo. Koro Ruto has done something that is negative. Wawacho ni gik mosetimo is negative, ma wan wakwayo jo Kenya ni mbele ka osekata fuliza ji pesa moko mabende nosefuliza ji ma ji pok odwoko. Koro wakwacho ni mbele ka ng'atne William Ruto ken ng'at monego bed ni wa trust gi leadership ma Kenya nyaka come out mondo gimany alternative yo ma ginyalo konyo go piny. To kwa weya ni regime ni odhi adhiya kama to wadhi hinyore. Ng'ato nitie ni Chirchir Uhuru Kenyatta noriembe tich because of timbene. Kanyoro bokore sani dwa kawo fuel oketo 300 from 170 mane Uhuru weye. Wan wakwayo jotendwa ma Kenya ni giyienwa mondo gimany alternative yo mwakawo go fuel Tanzania mondo wawene Ruto fuel ma Kenya. Thank you very much. Wach mar mafuta nyo olieko mane nyalo bedo pok omedo. Kwatieko en begeno nitie. Begeno nitie ne kamwadhi nyime ne osebed kichiwo singo pogore. Be uneno geno kuom tich ma jatend piny Kenya timo? Erokamano, onge gimoro amora ma jogi oselieko ma hinyo japiny moko timore. Gimoro amora ma gilieko timore ma wan kawuono waikore ka jo Migori ni fuel wachako goyo 300 ma wan wadwa mondo waome Tanzania kata mana gi teko wan teko be ni elwet jopiny. Geno onge Kenya ka, to geno bedo nade to sirikal otelnegi confused regime ma onge ni develop agenda ma ginyalo keto ma jopiny nyalo neno. In kata king'iyo geno ere Kenya ka, geno nosetore, wan warito walemo ni chieng' moro Kenya yud solution. Erokamano. Idwa wuoyo dakika seconds 30. Okay. Osetimo tang'o mapok otimo. Gima mokwongo ni luonga ni Robert Mugabe, awuok Migori ka. Gima Ruto osetimo an pok aneno nikech muda duto manokawe loch no promise jo Kenya gik mano promise to oyudo ka gina hot hair. Onge gima Ruto osetimo ng'owa osetimonwa. Ngima tek, wan kaka jo boda ma Migori wayuak kendo adawuoyo jo boda me Kenya nzima. No, Ruto nowacho niya ni obro ting'o ngima mar jo boda malo gi mama mboga. Tema kawuono ne wayudo ka kare kama ne wantie cha koro kimed sikwa inyumwa e bugo kabisa maonge geno moro amora ma wan go kama futo dhi mbele. Kawuono awinjo nyaka wabunge mag jo UDA mag Ruto go bende moko no wuok kayuak kawacho ni ngima tek ne jopiny. Gimbe wakwagi ni wuog matek mondo gis jopiny ni Ruto ni Mr. President, maisha imekuwa ngumu kwa Wakenya wanataka afueni.
utasaidia Wakenya namna gani? Hiyo ndio maoni yangu na pendekezo langu. Ruto, hakuna kitu ambayo umefanya kwa Wakenya wote. Asante sana. Wachero kamano kuom par machalo kinya winyo mago paro mago Gande County mewe ka thoth par winyo ka ng'eny gi ywak molojo mabende nyaka sani koro puoyo ten jatend piny Kenya kuom higni achiel. Ka bende pod oganda oketo geno margi ne to bende lokruok dhi bedo mbele e kindi bende koro pod odong' e kema jatend piny Kenya koro pod dhi nyime koti jatend piny Kenya. Erokamano ahinya Jo Juma. Ibago twak yo makare kendo winjo pat jopiny kawuok e kaunti